ka oseketne chango. Wadhi nyime. Jatend migao mar Arita Kithure Kindiki olando ni gidhi ndiko obila ma akicha 460 e kaunti ma Turkana mondo okony obila matimo pedha ne jomaundu manyayo kuo jamni nyandwat mar mar okak. Kaluwore kod jatend migao no, obila oseduoko e lwet wegi jamni 5,600 mane okwal. Kindiki koni kaluwore kod tiegruok ma osebed ka ichiwo ne obila ma akicha e kaunti ma Turkana, weche arita osechako ngirore e kaunti no ahinya to e apaya ma Kitale Lodwar ma bende jomaundu ne osebedo kadine ne jowuoth kendo monjogi. Kindiki manoromo kod apisas mag arita e kaunti ma Turkana, kata kamano koni pod nitie monj moko alunde e tong' mar kaunti ma Turkana kod West Pokot, tong' mar Kenya kod Uganda kod piny Sudan ma milambo ma osingo ni sirikal biro timo duto mar neno ni arita obedo makare e gwengego. To deal with the security challenges, especially banditry and livestock in north of the valley, including Turkana County. We have made some progress, but we still have challenges which we met this morning to address. As you're aware, last year we did give money to train, equip, and deploy additional NPRs for Turkana. But having assessed the situation, we are of the view that we need to increase the number of NPR for Turkana County. So we will make that intervention. Secondly, we are also going to increase the number of administrative units so that we can have government security enforcement infrastructure closer to the people.